ingeni role ma Raila Odinga sani play and role mar opposition. Raila Odinga out of government, William Ruto is in government. Kuro gimotimoni and within the constitution, because the constitution expect neo an opposition leader nyaka ket government in check. To you make it government in check in your mupogoro. You minyalo hold public rally, inyalo luongo kamkunji, inyalo luongo MPs mag opposition together. Mondo nene parliament keto in check. Nikech mano ka okotimore, gik moko biro bedo katimore mang'eny e parliament madhi mabedo pass. Moloyo wach mar electoral commission ni en wach ma important ahinya. Makanyo ng'ena yie gi Raila Odinga ni kapok commissioners manyien oyier, to input nyaka bedie, ji ka ji nyaka bedie, parties nyaka give their views. Maka giweyo ni ker ema yiero jogi kende, to mano biro bedo problem. Problem no bedo 2007 nikech wach mane Kibaki otimo kosegolo commissioners moko, commissioner Mukela gini no resign, ji mang'eny no resign. Aeto weyo Kivuitu gi Kiara Mutu mane ran elections. Mano